Kocha mar Harambee Starlets Beldine Odemba kaachiel gi Salim Ali ne otimnegi penj kaka jopuonj mag jopuonjre tuke mag adhula. Penj mane ochiw gi riwruok matayo tuke mag adhula piny mangima Fifa. Penjno mane otim kuom ndalo 3 kar tiegruok tuke adhula ma MYSA kendo telie gi japuonj France Mogashwa en achiel kuom okenge ma Fifa keto mar bero weche adhula kokalo kuom jopuonj. Odiochieng' mogik mag tiegruok ma kamae ne oyora gi jata tije riwruok mar FKF Harold Ndege. FKF osebedo gi tiegruok mag coaches okang' ma ineno kaka mar jiwo dongruok mag rang'iny mag adhula Thurka. It has been a journey for us, and we are grateful to FIFA and FKF for this chance that we can continue learning. Football is for continuous learners because every day football dynamics change and we have to always keep tabs. So it has been good for us to be able to be evaluated, to see where we are as coach educators and also as a country in terms of football education. This is part of the idea by FIFA that each and every MA must have is homegrown coaches. But those coaches, for them to be there, you need first to develop the coach educators. That is why I've been working with the coach educators so that they themselves should take the process forward to develop better coaches who, is our belief, will go on and develop better players.